Kuonde mag timo penj maromo adek kata examination centers omii siem kokalo e yor andika mar oboke gi duol ma ochung'ne weche mag penj pacho KNEC. Kabende koro duolno onyiso kuonde timo penjgo mondo mi koro bi ochwal negi lipot manyiso ni koro giyie kolure kod siem omigino. Lipodno mabende idwaro ni ochop e nyim duol mar KNEC no chieng' wuok tich mar juma manyien. Kane olosi e kaunti mar Machakos okinyi ma sani jatend migawo mochung'ne weche mag somo e thurka Julius Ogamba Migos bende nowacho ni buche maromo 19 mag kuo mag penj osene e gwenge mag Nyanza, gwenge mag Hoho mar Okak kaachiel kod gwenge mag Nyanduat mar piny Kenya nyaka ne penj mar joklas 12 KCSE ma higani ne chakre. While the overwhelming majority of the examination centers have maintained exemplary standards, including the Machakos County, 19 isolated cases of suspected malpractice have been formally recorded across Nyanza, Rift Valley, and Eastern regions that have been reported to me as at the 6th of November 2025. In every instance, decisive action has been taken, which include replacement of center managers, supervisors, and invigilators, arrest and prosecution of over 22 individuals by the Directorate of Criminal Investigations, seizure of mobile phones and photocopying materials, and deployment of KNEC officers for direct oversight.